milimo ya usiefayu ile milimo ya wendo Lazaro jalimbe waningima wanimwandu ile mamidu ni jane no Malolo TV chunya Ruoth Nyasaye kamano kumokinyi maber matich ariyo ma Nyasaye oloso mondo awuo kodi kuom wach matin ma Nyasaye oseora mondo mi awuoyo kodi kod okinyi masani. Wabiro lamo Nyasaye kodi we mondo mi asom wach ma Ruoth oora mondo mi awuoyi sani. Nie buk mar Zaburi 32 ma wiye wacho ni Hulo Richo yudo warruok. Mano wacho niya, mano kaka ng'at ma Nyasaye oweyo kethone kendo orucho richone en jahawi. Adier, ng'at ma Ruoth Nyasaye koro ok kwan ka jaricho kendo ma onge miganga e chunye en jahawi. Som koda buk mar Jo-Rumi 4 matindo 7 mawacho niya, mano kaka joma Nyasaye oseweyonigi kethogi kendo orucho richogi gin johawi. Adier, ng'at ma Ruoth ok kwan ka jaricho en jahawi. We mondo walam Nyasaye kuom wach masomo ma Ruoth oseora mondo awuoyo kodi kod okinyi sani. Gima dhi wuoye en wach mar weyo richo. We mondo mi alam Nyasaye. Wuonwa kendo Nyasachwa, iwinjori Jehova Nyasaye mondo marendete. Loch kod nyalo ni e lweti. Agoni erokamano kuom odiochieng' mar tich ariyo Jehova miloso mondo mi abie studio ka mondo mi awuo kod jogi. Jehova ne mere kaachiel go jodongo, yawuoyi kaachiel go nyiri matindo. Iseketo piny Jehova mondo mi ochik itgi kendo mondo mi onena kawuoyo kodgi loch. Asemuko teko madhabahu minyalo ger kinyume ni dala moro buket richo magitim mane ok owinjore kodgi. Ta pako Yesu Simba ja-Nazareth umuga amalo kod teko mondo mi muku teko mar wasigu Satan. Jok mosekulore sani Jehova moseyaw TV ma mondo mi onena. Ruoth oro maler mondo mi otele nyimgi. Moloti oro maler mondo mi owuok koda mondo ane teko Nyasaye ka wachopo giko. Alamo ka geno ne biro timo to mane happy Yesu Kristo. Amen. Janeno Malolo TV an madwa wuoyo kodi giluonga ni Pastor Benedict Oganyo. Awuod Ugenya Ugunja e gweng' moro miluongo ni Hawuoto but Mdao Primary School kanyo. Kanye monyuola gi jaduong' Peter Oganyo gi mama Mary Awino. Nyasaye nowaro dhood chunya babedo janeno ni Yesu waro to chango to pongo kod teko maro maler. Nyasaye nosebedo jakakora kendo osegona lwenje madongo ma dhano dakonyalo. Nyasaye mani nyime ema nogolo richo mane ni dalawa boluoka oketa bedo dhano mondo mi awuo kodi. Janeno mibedo piny nenano kak Nyasaye ema nobedo jakakora to kata kama nitie ni dakinena. Awuoro ng'wono maro sana, awuoro ng'wono mar Nyasaye. Ji nyalo ng'ado ni bura, ji nyalo wacho weche mang'eny, to kasa Nyasaye ochopo to Jehova biro goli kama intiere no. Memo mi Nyasaye ora mondo mi awuo kodi sani kod okinyi. Alemi kanisa wama Holy Home Church of Christ ma otelni kod wuora maluor ahinya Apostle Peter Chienga mano wuod Kagan e piny Homabay Onanda Center kanyo. Kiluwe kod ja bishop marwa Leonard Odongo mano wuode Kaudha Gemakala. Mage jotenda e kanisa maleme. Ani branch wa Dandora wan kod kanisa phase 5 but Joy Stage. Kichopo phase 5 Joy Stage kanyo kanye ma kanisa wanitie. Wan kod branches ma Nairobi ka, wan kod kanisa Ngong town, wan kod kanisa Melsaba, wan kod kanisa Kibira but Kamkunji ground. Agoni Nyasaye erokamano janeno Malolo TV. Nyasaye oloso thuolo mondo mi awuo kodi okinyi sani e wach mar richo. Apako Yesu. Nitiere gimiluongo ni weyo richo. We mondo mi awuo kodi mos janeno to ka Nyasaye ma Jasacha obedo jakakorwa
tan walam kodi Nyasaye mana gi jal moyie nikech Nyasaye nowacho ni abiro sudo machiegni kod jogo masudo ira. Koro kawuono Nyasaye ora mondo mi awuoe wach moro masomo e muma ma wuoyo kuom weyo richo gi warruok. Apako Yesu simba. Nitiere gimoro mosemono chuo kod mon dhi maber. Samoro nonyuoli e dala nyathiwa ka geno ne nitie. Nikech samoro sama ni dongo to nin kod chia. Samoro kata ka ni somo to sombi be ne ber. Tiende ni geno ne nitie. Apako Yesu simba. Nikech samoro kata ka ni dongo to ninyalo mi nyinge moko mabit beyo beyo. Samoro ninyalo dendi, jomoko be ninyalo paki nikech samoro ne ni kod chia moro matin. To mama masomo e Zaburi 32 matindo achiel to wacho niya. Wi mono wacho ni weyo richo kod nwang'o warruok. Ing'eni we mondo wuoye kodi kuom gima iluongo ni warruok matin. Ondike muma malong'o osiepna masamro be sesomo mumbi e Jebrania 2 kidhi mbele kanyo. Mano wacho ni wan to dwa tony nade ka wajwang' warruok maduong' machal kama. Osiepna gimomiyo wan ok wanyalo tony ka wajwang'o warruok nyiso niya muma masomo wacho niya weyo richo kod nwang'o warruok. Matiende niya nitiere jomoko manonyuol e richo. An minena ni nonyuola e dala mar richo nogo e kambi. Koro samro kati pango giki ok nyal dhi mbele nikech richo mane ni dala no ok nyal yieni mondo idhi maber nyathiwa. Apako Yesu. Richo mane dala no ok nyal yieni mondo maisha ni odhi maber. Richo manonyuolie ok nyal yieni mondo mi dag kod kwe. Nikech gima dimi itonye richo mar anyuola kata mar gombo mar dala en gima iluongo ni warruok. Warruok opogore kod lemo. Jomoko osebedo jolemo mabeyo makta kipenjo to ng'ane to be wari wara donga dhi kanisa. Ok dhi kanisa ok warruok nyathiwa. Nikech muma wacho malong'o niya ni chong ka chong nogo piny kendo lep no full wach mo ai chunye. Apako Yesu simba. Mumacho ni lep no full wach mo ai chunye ni Yesu war chunya jaricho. Mane gima iluongo ni warruok. Ok dhi lemo. Be okwero kwaya. Apako Yesu. Be ok golo sadaka mano ok warruok nyathiwa. Warruok ai chuny ng'ato. To ka ng'ato se wari to nitie gima iluongo ni batiso. Ok pim mionjo kod njag mano ok batiso. Ok pim migoni musalaba ikor wiyi mano be batiso. Ng'ato kosewar mondo mi oyomb jochiende mag richo madalagi en ni nyaka nyume pi mamol. Johana jabatiso kane tiso Yesu to nonyume pi. Apako Yesu. Kodi winjo mama. Mae warruok madwa mdo wuoyi kodi. Nikech nitiere richo manonyuoli e dala ukanyo. Samro kwaru nodonge richo no. Samro wonu nyodonge. Ibe nyi nyuol nyonyuoli ido ka richo no ni e dala kanyo. Ibe ichaki donje. Ng'eni kata sani nyithindo minyuolo be biro donge richo no. To in kod teko kod mamlaka mar golo gi sani mawuoyo kodi ni. In de chumi bedi kome ng'ia in mawuoyo kodi. Samore de kitana ni dhako in mawuoyo kodi. Nikech gimosemo ni dhi maber dala maricho dakie kata chuny maricho dakie Nyasaye ok nyalo donje mondo mi otiye. Pako Yesu. Nikech Nyasaye muma wacho niya ni yore duto mondo mi obugi. Kendo nderi duto mondo Yesu ne kuwe ndara be ne kuwe buge mawawuothe. To muma no wuoye chuny dhano.
Nikech chuny dhano emoting'o kuotho, chuny dhano emoting'o ajara, chuny dhano emoting'o achaya, kuo wuok e chuny dhano, chode wuok e chuny dhano, nikech richo modak kuro ema kelogi. To nitie gima nyalo goni kanyo nyathiwa. An sama nafwenyo ni richo modak e dalawa ema sanda. Nikech tuo nogo ngimana mane ok anyal dhi maber ka ni piny Nairobi. Nikech richo ma dalawa dhier nogo kambi to ne ok ang'eyo gima nokele, to nafwenyo ni richo mane kwero timo. Mumacho ni kwero notimo richo mathoth. To wane makoro leke watho. Ok to richo mitimo, teri richo manonyuoli ido kadhi mbele dala. Samo nonyuoli e dala maricho mar chode nogo i kambi nyathiwa. Makati som bidhum kizungu. Makati som bibed kod degree kod pesa. Ok nyal golo richo mar dala. Samro dala notimo richo bogo ondiko bogo bura ni dala ni richo magitimo migumba nyaka bedie. En gima nochakore chon. Samro monu no kende bosea. Nikech migumba manie dala dhago ok nyalo nyuol lorogo kambi. Nikech richo manotim emokelo lorno nyathiwa. Koni tiegi miluongo ni weyo richo ginwang'o warok. Tiene ni nyuol manyien tie richo to maisha ni dhi mbele. Kata dala uporo dagi jo dalo dagi. Mama iti nyalo tony ki yesari minena. An sama nafwenyo richo machando ngimana. Ne ken vol jo dalawa. Be ne ken vol kata minwa. To ng'ama na vol en jaoda madak go mondo mi warengwa tony. To Nyasaye no nomako badwa. Umiyo kata sani. Mumacho no jahawi manadi. O jahawi jal ma Nyasaye orucho richo ne oko. Apako Yesu. Kata en richo mane Jose wuoye. Samro wasigu nobiro bondike kod kalam mar chuma. En gima nie dala ka ji kalo to ji somo. Nyaka nyithindo matindo nyosome. Weche nyodong e dala no mag nyiero kod jaro. Onge gima ber manyo nyalo akanyo. Nikech richo manotime dala. Wanyisi ni dala marichogo ikambi. Kata nyithindo som bari kod geche madongo. Kata gini kod Prado, gini kod V8. Kata ginyomra haria gidonjge dala. Tonge gima longo manyalo dhi maber dala no. Donge biro kani tedi mier moko majino somo. Adesa magine pi Nairobi to gi dakstare. To samo dhi dala Dr. Out manyalo ninde onge. Nikech jachenogo kambi. Bondiki nikech richo manie dala no okuyi ni mundo mi uged. Samro dhako nyo kendi malongo. Kero nyero jal mani kod pesa. Inyalo chamo gimidwaro. Samro gari be inyalo riembo midwaro. To monde dhok wuok dala no madhi chopo dala u. To mano no tamre yonge nying kamunyuolie. Samro wachno semi udondore kod minu. Bukoro nyi kwero gara dhi dala. Samro wachno semi udondore kod wuonu. Bi kuno nyaka dala munyuolie. Ok nide chuo to onge pesa manyalo nyuomigo. Mak mana ni richo manotime dala. Okoyie mondo dhok odonj dala u. Apako Yesu. Eni wach ma jachieno pielo kata diwi dhako minenano. Opielo wi mok inyal paro ni kama kora chope onego dhok dhi dala. Apako Yesu simba. Nitiero muga ja Nazareth. Ene monyalo weyo ni ng'ato richo. Kata jinyo uoyo. Kata kanye kalo jinyo uoyo. Kata jirani uoyo koneni. Samro kidok dala jinyalo gomba kitoki. Wajo makoro ngelo sana na kod kitanga ni beng'e. Makoro ngelo woterana kani. Kata mana paka poko keli. Ok nyale kel kapuki richo mama. Mama mi
koni niya. Nitiere wasigu mag dala. Nitiere wasigu mag dala. Nikech gen ema gigo kambi to richo donjo. Samro jonyuol nobedo kod geno nyathiwa. Samro geno ne nitie ni ne manyalo chungo dala. Ne gitiyo kod pesa ka gipuonji. To kata kamano, wachno bo kelo solution dala no. Samro jikane dwajo ng'ani emok inti dwaro gi adwaro nyathiwa. Kendo da gik mabeyo chunyi gombo. Paulo wacho ni kado timo gima ber. To richo lilo ema rodhnigo. Nang'o? Ibro rodhnigo kapok ing'e Yesu. Ibro rodhni kod richo kapok iparo Muga Nazareth. Mama ibro rodhni kod richo kapok iyie kuom Yesu Simba. Onego wari mondo ilos maisha mari sani. Nikech Ruoth Nyasaye wacho niya, wamanye kapod kinde nitie monyalo yudego. Dhako sama pod nanga romi, sama pod ji lwiyoni kiwuotho, sama pod ng'ato nyalo luongi, sama pod ng'ato nyalo kwayi nambani mar simu, mesa mondo gimanyi je paradiso. Iwach ni ka tiyo ni dhano dabro tiyo ni Yesu, ka tiyo ni wasigu madalawa, moko oseyie nadhi maber, dongi neno kidak maber. Sama ga TV mikati wal menena sani, sama ga 55 inches, hayi gure wale neno, to kidak dala uteni ni jikon. Sapar gari oseduong ni kidwa yaw ni gwen, pacho kikonyi niya, oda tawe kaloso Nairobi, to dala kaduong otanindo gi gwen ni jikon. Dhako negi yaw pachi kudo kinyi, ikon gada kanyo nyuola notimo richo, kada ka kwene na notimo richo. Tunitiero sana ja paradiso. Ene mawaro ng'ato. Kosewaro to golo richo. Ai to we thuolo mama. Be winjo ka wachno nyalo loyi. Pako Yesu Simba. Nitie jal miluongo ni Daniel. E buk mokadhi somo. Daniel 9:20. Muma wacho niya, mano moka somo. Chieng' moro achiel. Nitie jal miluongo ni Daniel. Chieng' moro achiel, Daniel ong'iyo maisha ne, ngima mane odakie, wacho no kabiyie, mondo mi jachien osanda. Wacho chieng' moro achiel, Daniel oywak Nyasaye, mumacho noywak, kata nogo chonge piny, mano to pok ang'eyo, kata nochungo, kata nobede kom, kaka bed ni nyathiwa, mano ok ojalishi. Muma wacho niya, Daniel noywak ni Ruoth Nyasaye, wawacho ni oyo, kata kobedo ni notim richo dalawa, kata kobedo ni noyang' rombe, nitiero sana ja paradiso. Iwinjo jalo endo, ene ma kodonje dala, onyalo ducho mipango, kata maga juoke. Iwinjo nyathiwa, dala mina ni dakieno, kata na juoko wo kambi, kata nom gi Tanzania, kata na duma, nobiro bodilo dala, richo nyochweyo, kata no pinyu yama, nitiere Yesu, osana ja paradiso, en kede kodo kinyi, emen kodo teko, kada ko yie kuome, kadi chuo yie kuome, mumoche no jahawi, iwinjo dhako, inyalo bedo jahawi, sani kodo kinyi, iwinjo dichuo, ene kaka winja, be winjo ka Yesu nyalo limi sani, be winjo ka ja paradiso nyalo timo operation e chenye dichuo sani, iwinjo dichuo ming'eno, in ma Yesu wuoyo kodi, iwinjo dhako ming'eno, in ma Yesu wuoyo kodi. Ere wach mineno manyota majuoke, ere wach mineno manyota mo daktari nyogi logo, kaka no logo, kaka Pilato nologo e buch Yesu. Samro daktari nyologo nikech tere tuo medala, sama juoki nyologo nikech lor manie dala, samro nyogi logo, jolemo nyologo, musuma nyowang', haina gaina,
Nyogo kelo duoko. Nikech ang'o? Richo ni e dala pako Yesu. Mugo ja paradiso. Abiro loko teko dhako. Ere kaka iwinjo? Be winjo nego wari? Mondi ae richo. Kato ber mar chode. Osewuotho kodi. Dongi neno ka dala nitie. Neno ka dala munyuolie. Samini nyako mar 4. Samini mar 5 kata 6. Nyiri madongo nyosedhi tedo. Kendo nyosenyuom dhok. Jaduong' okwayo. Hidi lale piny Nairobi. Nigo pame piny boma. Ok wimiyo ohala. Mami winjo. Onegi manyi Yesu. In ming'e mawuoyo kodi. Onegi manyo sana. Sama pod idende ngima. Wacho niya. Sama pod chuo nyalo kwayi na mama sime ndara. Sama di chuo nyalo kwayi na mama sime gari. Iwinjo. Ma sama Yesu bodi chie kodi. Ji osebiro ir Yesu. Ka gionge ngima. Ji osebiro ir Yesu. Ka onge faida. Magi nyalo miyo sana. Nikech koro. Osekethore. Iwinjo sani. Mapod nangano mi mama. Iwinjo sani. Minyalo bet kichiemo. Iwinjo sani. Inyalo tiyo tijeni. Mesa ma Yesu be dwari yemo ni tine. Pako Yesu. Be winjo kodino nyalo loyi. Daniel lodhi nyime gi Hulo Richo kod madalagi. Mumacho ni seche mano ywak kamano. Daniel lodho lego ywak. Kofwenyo richo madalagi. Kawuono ayodi e dhako. Machunyo fwenyo richo. Kawuono ayodi e dichuo. Machunyo fwenyo richo. Mano e kwero timo. Kata negi ang'e rombe. Kata nokel jandagla. Emano kunya bile dala. Nitiro sana wanyalo muko. Nitiro sana. Jalma bado timo nyinyo. Ema Ruoth ora. Munda kele dichuo. Iwinjo kamini ndeno. Samini ne kitanda. Mari midekre. Mari tuo. Otuo nyaonore. Oking'e kamae. Nyose chiedhe. Ochamo pesa. Opoko chango. Samro dhok. Manyin go jaduong'. Iseuso. Mondigolo tuo. Kata kamano. Poki gole. Nitiro sana. Ja paradiso. En kodonyo. Onyalo loko. Weche poya. Jogweng' nyalo wuoro. Jodala nyalo wuoro. Chieng' mar achiel. Odonjo dala Lazaro. Maritha gin ji wuoro. Gikono japuonj. Sani to koro leo. Waseike. Ndala 4. Ene bur. Wat koro dum. Pako sana rabi. Gima dum no. Ema Yesu dwaro. Gima ok nyalore no. Biro nyalore. Kato bedi richo. Mano kunya dala. Biro nyalore. Pako sana. Pako rabi. Pako keu Yahudi. Luongira ni Simba. Ajaburo dhilweny. Jalo bado timo nyinyo. Kata sani. Onyalo mako dhako. Majoji ochayo. Chako mi nying manyien. Mana bang' warok. Pako Yesu. Oklemo. Oklemo. Mago torem. Bi ok din. Din mago rem. Kama dhi onge. Chunye ng'ato. Ema bro tere polo. Kata bro tere mach. Musiko manyaka chieng'. Ang'o mineno. Pako Yesu. Ang'o mineno mama. Ang'o mineno wadwa. Mosetami timo. Nikech richo. Mano wacho niya. Daniel noywak. Ko Hulo Richone. Kod richo mag jogi. Wacho niya. Sama noywak kamano. Lambe. Nochope polo malo. Joma kano winje. Noro malaika Gabriel. Dhi kone no. Lambe osechopo. Kendo richoni. Oseweyoni. Winjo dichuo. Be nyalo manyo. Osana sane. Iwinjo dhako. Be nyalo manyo. Osana sane. Iwinjo dichuo. Be nyalo manyo. Muma wacho niya. Jalma kwan ka jaricho. Ye jalo jahawi. Jalma Ruoth Nyasaye. Orucho richone. Apoyo nono. Jalo jahawi. Dapime gi ng'a. Jalma wen richone.
Mwacho niya, jal mowen richone, jalo jahawi, kata sani dhako, ji nosejwang'i, ji osewuoyo marach, kamra mora minyono, yonge nying nyathiwa, adwa lamo kodi simba, ene yie misemako, be winjo kinyalo wari, sani kod okinyi, be winjo kinyalo we richo, kata bed mar kuo, inyalo we sani nyathiwa, kata bed mar chode, inyalo we sani, kata bed mar ukora, inyalo we sani, dongine no karicho, omiyo lewni mirwako, nyose chonyi kod wanu, kao lewni moko nego rwak, buwuoth ge ndara, ema ti wuothogo, okene ti nyathiwa, mano richo, ere ng'ata inano, wadwa lamo go simba, muma masomo, Jo-Rumi 4, Matenda 7, wacho ng'ama wen richone, boruch kethone, jalo jahawi, be winjo, kinyalo weni, ere ng'ato, alam go Jehova, ere dichuo, alam go simba, ere dichuo, Bishop Lolwe Mododongo, malo, Apostle, Peter Odachienga, malo, wadwa lamo simba, ebas wadu siemna, malo, David Orendere, malo, wadu seme, hanoka simba sedonjo, ere jojo dio, manu wadu nyakach, malo sane, Reverend Obauko, we walam Jehova, wadu nyandigere, wadu lamo simba, anoka dichuo moro, oseamua we richo, anoka dhako moro, oseamua we richo, mula TV, kinyalo go chonge piny, gaga walam kodi Jehova. Erokamano Rabi, iwinjo Nyasaye maduong', ne dhako momulo TV ni, ne dichuo momulo TV ni, owacho Nyasaye, oseyie we richo, odwaro waro kwari nengo, iwari chunye japuonj, sekete lweti, ben mondo miyo neni sana, iumnagi te, imulgi Nyasaye maduong', itimo operation Rabi, Nyasaye maduong' marendete, aseka studio, Lolwe Jehova, aketi lweti, Nyasaye maduong' marendete, ichiel gi Nyasaye, iumgi Jehova, gine loch kod nyalo, Nyasaye maduong' marendete, staff te mag Lolwe, aseka waketi lweti, ipand gi Nyasaye, gineni Nyasaye maduong' marendete, iumno simna Reverend, Obauko Nyasaye, iumno simna Matthews Wadowaga, Nyasaye kachel kod William Oteng, kod George Maduong' Yoma Nyasaye, gine loch kod nyalo, moloti umno Mera, Sebastian Nyasaye, monondonyi ka Jehova, kantiere kibira katwekra, jamdao pas kanyo Nyasaye, imulla Mera no Jehova, imulla chunye Nyasaye, one loch kod nyalo, japuonja lamo, imulla jari Yesu mwenye sumbi, gine loch kod nyalo, kone ruto magini tie, halamu kagine mbro temo, tomane happy Yesu krudwa. Erokamano, janeno Malolo TV, anmana wuoyo kodi, iluongan Pastor Benedict Oganyo, aodu Genya, ugonja gweng' iluongan Hawuoto, kanye monyuola, wara, aero Yesu Kristo. Mama ka in kod wach, monega konyi lamo Nyasaye, kao namba naringo piny kanyo, mondigo na sim, awinjo nonega akonjo mokariyo kata dek, kao namba na kanyo, mondibigo na sim, wabiro wuoyo kodi. Nyasaye mnomi umna nya jotenda, Apostle Peter Odachienga, Nyasaye umi jaduong', Bishop Leonard Odongo, joyalo te mag Holy Home, Charles Jomaruka Bonyo, Nyasaye mnomi umi David Orende, Nyasaye mnomi umi kachel kod Evans Okaya, Nyasaye mnomi umwenya mondwane loch kod nyalo mar Nyasaye. Molot Nyasaye umna hinya Omera Sebastian Mumbo, Nyasaye mnomi umi hinya Wod Mudao kan katwekra, Nyasaye mnomi umenya piny Kibera, Ruoth mondo umi Omera, Nyasaye wabiro neno loch kod ng'wono mar Nyasaye. Nyasaye mno miyo umna hinya mano minwa min jakom marwa jaod Shadrach mar jakomwa mar kanisa mar Dandora. Nyasaye mno miyo uma Jacqueline Utieno kaini tiere e piny Yoma. We wane loch kod nyalo. Nyasaye mno miyo umna members duto mar Dandora, to moloyo umna jakomwa Shadrach Utieno. Wane loch kod ng'wono mar Nyasaye. Ka Nyasaye obedo jaka korwa jo Lolwe, wabiro neno loch kod ng'wono mar Nyasaye. Nyasaye mno umna hinya dhako marwa kananga kabiri studio ka iluongo ni Josephine manyara Sumbi, mano nyaro moche e piny Homa Bay. We wane loch kod ng'wono mar Nyasaye. Umna minwa Mary Awino Ganyo kaachiel kod Rapito Ganyo, wane loch ka Nyasaye obedo jaka korwa. Janeno mar Lolwe nacho ni wan kod kanisa Nairobi ka, wan kod kanisa Ngong, wan kod kanisa Kibira Kamkuji Ground, wan kod kanisa Mel Saba, wan kod kanisa
Dandora kama nitie. Dandora wan phase 5 Joivila stage. Kichopo Joivila stage kanyo gona simu. Abro kawi ama bro oro ng'ato bro omi mondo mi chop kama anitie. Namba na nitiere penyka 0711 79 50 46 mar Airtel and 07 35 43 67 66. Nyasaye mno mi umenya moloyo. Nyasaye majang'wono we waor nyaka piny Bagadhi kama nitiere mama madendalet manoja od George Odiyo wod Nyakach. Walamo Nyasaye kabisa mondo Nyasaye otim ng'wono mondo mi ogol mama hospital. Nyasaye mno mi ogudho ahinya wane loch kod ng'wono mar Nyasaye. Sebastian abiro katwekra mondo wawuoy wach Nyasaye. Nyasaye mno mi ogedho nyomera ni ng'isa ni saa 11:30 isechung eno Lolwe manoja mdao kago pas katwekra but Pentagon kanyo. Nyasaye mno mi ogedho nyomera wane loch kod ng'wono mar Nyasaye. Josudo jano mag Lolwe ka Nyasaye oloso thuolo wanarado odiochieng' mar tich ariyo. Shalom. Olimo ya usiepayu